ni kit somo mar madrasa ibiro nywandie kit somo mapachoka kendo ibiro kete kaka achiel kuom somo ma opodhi kod migawo mar somo. Owacho ma e kinde romo mane obedo godo gi jodolo kod moko kuom joganda jodin Islam kama omedo e jiwo okang' mar lando ni piny Kenya biro bedo kod twak mar manyo yore mag nyayo dongruok juma manyien. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Kuom thuolo machielo kar jot ma jatend piny no bedo kod kweth machielo mar wilo mano ochopo goyo mbaka gi jatend piny Kenya William Ruto. Wadhkuru ni'matallahi alaykum Kawuono jodolo mag din Islam kod jokanyo mag din no wendo jatend piny okinyi mar tich adek e romono. Jatend piny oyango ni kwayo mar oganda jo Islam mar keto kit somo margi mar madrasa obedo mano ma oyangi gi piny owacho koro biro chopo kare. Banglano ni migawo mar somo dhi kete kaka achiel kuom kit somo machiko yango. Waislamu na Wakristo wanamuamini Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye hana dini hana tofauti na mnyama. Wizara ya Elimu sasa wanatengeneza sera, wanatengeneza sheria, ndio madrasa na duksi iwe ni sehemu ya masomo katika taifa letu la Kenya. Jatend piny otiyo gi thuolono mar siro lendo manogolo juma mokalo ni piny Kenya winjo bed kod twak mar manyo yore nyayo chenro mag uchumi kod dongruok mathurka, kowacho ni ibiro kawo pacho ganda kendo parogo ibiro kete chike kaka yor neno ni lek mag dongruok ochopo kare kata mane kinde mabiro. Siasa sisi ndio mafundi, lakini sasa tunataka kupeleka ufundi yetu kwa uchumi na maendeleo. Ile ya Vision 2030 haikuwa na constitutional na legal basis. This time round, we are going to write a vision for our nation based on the constitution, and we are going to prepare a specific law that is going to underwrite the economic prosperity and development of our nation so that we don't make a mistake again and so that we can catch up with those who have gone ahead of us. Oseo kweth makero sirikal tesre mowacho ni osebedo kase okenge ma ikawo gi piny owacho mageto kelo dongruok e thurka, kowacho ni gin gi onge kod chenro moro amora ne oganda jo Kenya. Kuna watu wanafikiri watatuchezea karata ya kamari. Kasongo must go, alafu atiwapite. Hapana, ikae namna hiyo. Atiwakuje tu waimbe hapo, one time, Kasongo, must go, sijui nini. Ati alafu wapite. Watapita namna gani? Na vile tuko macho. You have to do the difficult task, my friend. Utuambie wewe cost of living, how are you planning to reduce the cost of living? Utuambie. Tuunganishe wa Kenya. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni, nione tuendelee. Ni ndugu yenu ama si ndugu yenu? Basi mko tayari? Mko tayari? Na nyinyi ndio mnatuongoza kwa swala, si kweli? So nyinyi hamwezi kuongea uongo. Mimi tunataka kuona kwa ishara, kwa nia. Wale wanasema Mheshimiwa William Ruto 2 term. Sisi hatubobokwi. Sisi tukikuambia ni sincere from our heart. Sidhani kama munafika hapa ndani kabisa. Kama muna mnafiki ni nje. Takbir! Takbir! Tuone 2 term. 2 term. Limbe oganda jo Islam e kar jot ma jatend piny obiro mana seche machuok bang' jodong gweng' kod jo kanisa mag Friends. Bende limo jatend piny limbe makoro bire kinde ma piny Kenya osechako ikore ne yiero mabiro. Takbir! Takbir! Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.